Kawasuro oyudo ni koth mapek manyo chwe gwenge mag Kisumu koro weyo ngima jodak ma Obunga, Kasarani, Kamarach bang' oula mowuok e aora Awaya pong' ma omoli kuondegi mag dak kendo ywero mwandugi mathoth. Caroline Atieno leronwa mathoth. E kar dak ma Obunga, ute pango mathoth koro dong' nono, tok oula mapek monjo jodak makono kendo weyo utegi ka chalgi ni kama rach ahinya. Pigni bang' koth obiro mopong' moidho wi daraja mowuok nyaka koni ka tene en pi nyaka yudige. Kaka ne ji nyalo kalo ka duogo koni ne onge, ji ok anyal dok kocha chande ma nyaka odok piny. Ot odonje gimoro amora nyaka mogo, kata gima nyalo tedo onge. Lep nyithindo mag skul gin pi nyaka buge. Kata ka tema mamaro odwaro dhi nyuol osiptal ok onyal kalo. Ken jatuo moro idwaro tere ga piko to pi opong' e daraja kae. Onge kaka japiko nyalo kalo. Mine ma uso kitungu, nyanya, akiang'o, pi dhi gigo te. Jogo man gi ng'ol mopogore opogore bende noyudore kama rach. Koro nitiere jok ma aorani kata kodhni yudo e seche moko mok ber nikech nitie dayo moro kar kae en muofu ok onen. Kaka koro nyoro nitiere yien manoluar e ode to dayo ni ng'ama nyalo konye bende onge. Koro an akwayo sirkal ni mondo mi ong'iyane jok ma ok nyal gieki, mondo mi ong'iyane ni nyalo timnegi ang'o nikech ok ji te manyalo. Kata pis johera mag klab adhula mar Gor Mahia bade ma Kondele flyover bende notony mathin nono e sama ne oula makamayo monjo gweng'no. Oula ni bende nochocho chenro mar alama kuonde lamo mopogore opogore ka kanise moko nochoro mbele chenro gi mondo gibar oula. To pigni kopong' be odonjo nyaka kanisni. Onge kaka ji nyalo lemo. Kata mine kik iwe nyithindu otuge tie Awaya kae. Nikech sama nyathi otugo tie Awaya kae, sama oluar e pi kae, idhi chako adwaro sirkal mondo okonya nikech nyathino otho e pi. To in imiweyo nyathi otugo tie Awaya. Kwayo gine sirkal mamalo to kod ma kaunti ma Kisumu en ni mondo gitim maino e yaw wang' aora ma Awaya mondo mi pi omol e yo mayot. Wakwayo sirkal mondo konywa, kinyalo bar pigni mondo odhi moriere, kik obar e udi to nyalo konyowa, wan konyo mwakwayo kuom sirkal. En gima kosetimne renovation to pi luwa maber, lakini sani ma pok otimne neno ka koro yugno. To en gima kopong' to muomo nyaka kuno pok olose maber. Koro wakwayo sirkal ma kaunti kata gima malo mondo odonje wachni mondo konywa jodak ma Kasarani. Ang'eni opong' kuonde mang'eny but ji be ywak mang'eny. Mabe wakwayo akwaya kaka jodak ma Kasarani nokonywa gi wachio mar pigni. Koth mapek mosebedo ka chwe pacho kae medo kelo masira mopogore opogore ne oganda ka koro to giywak ne sirkal mondo kasre e kelo kenge mabiro duoko chien masira makamae. Caroline Atieno, Ramogi TV, Obunga.